Igolo. Manyiso ni ka ng'ato odere e tesend obila, owinjore bed ni obila mokwongo kawo ting' mar gimomiyo ng'ano odere. Nikech ere kaka noyudo gicha mokawo modere go. To kapo ni ng'at machielo ma gintiere godo sel odeye motho, arita mar ng'ama nie sel owinjore bed ni pod dong' e lwet obila marito kanyo. Nikech iwacho ni seche ma en e lwet obila no, mano e kama berie mogik. Ma kata ne in mana jakuo mane ji oseketo tair mar gari dwa wang'i go ma petrol oseom. To kineno obila gach obila kochopo, ok awacho ni Resruok. Ok awacho ni in. To kuom ranyisi, kapo ni in mane oyudi kama rach, to kineno ka gach obila ochopo, to chunyi iwa mane tho resruok. Nikech kanye ma resruok koro nitie. Nikech gin koro gidhi ng'eyo ni ngima mari ochuno. To mak mana ni ratiro bende pod nyaka yudre nikech makosa mane itimo cha. Emomiyo gikone ka nyaka miyi mana kum. Kum cha kawi teri e jela. Kata kum cha kawi keti e fwaye. Pare ni kata mana nyaka sani tim mar ng'ado buch nek mar nego ng'ato kapo notimo makosa mar nek cha ikuong'e nyaka kawuono ma kata mana jo ng'ad bura oluore ka koko Kabisa, aha. ma ng'ama chome tiro ibadhruok ne abadha nikech ngima iwacho ni life is sacred en obiro dichiel ma kata ng'ato ne en mana janek to iyudo ka Kenya ka en gima ipasone ma kata chike itemo kel to samoro ok gitegno to ji pasone iwacho ni otweyi jela maisha be e ngima mochwere. Koro samoro inyalo dhi tho e iye kucho samoro kech kata mana yudo janek ma koro wuok ni odwa nego ga ji no bok oyot kata mana e pinje kata mathoth. Ng'at ma o confess kata owacho ni an adier natimo richone Ichako En be idhi pod pimo wiye. ipimo wiye Eh. mondo chenro no te luw nyaka giko mar.